Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano ahinya godiochieng' ma kawuononi mosemiya thuolo mi mondo awuo kodi in jatich Nyasaye ma Nyasaye oriwowa kodi karachiel godiochieng' ma kawuononi mondo iwinji to Nyasaye wacho ang'o e ngima mari. Chunya ogoyo erokamano ahinya kuom Nyasaye mondo omiya thuolo machal kama. Nyocha ne kane awuoyo kodu nitie wach mane Nyasaye oketo e chunya mondo awuoye kodu kendo wachno ema Nagombo mondo aendelea kod wuoye. Kapok awuoyo kuom wachno, amiyo nying Nyasaye duong' ahinya kuom miya thuolo mar biro kendo nyadichiel e Lolwe TV ka mi mondo awuo kodi jatich Nyasaye, nyathi Nyasaye, in ma Nyasaye omi thuolo mondo wawuo kodi. Amor kuom ng'wono ma Nyasaye mosetimona kendo amor kuom jatich Nyasaye matiyo boye, uh, Bishop Kavod Juma ma Nyasaye osemiyo thuolo mondo ochung' koda. Amor kuom jaoda Pauline Omondi ma Ruoth osemiyo thuolo mondo be ochung' koda e tich Nyasaye kod kanisa mar God of Eternity Church matiyo e piny mar Dandora. Ruoth ogondo ogwedhwa ahinya kwakawo thuolo mondo wawuo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye keto e chunya mondo wawuoye kawuononi. Kane an ka mogik, Ruoth ne keto wach moro e chunya kendo wachno emomedo keto e chunya mondo awuoye kod joge mondo nyithinde owinj ni nitie gima odwaro. Nyasaye en Nyasaye man kod chenro maber, Nyasaye en Nyasaye man kod mpango maber mopango ni ngimawa. Ma emomiyo kawuono ni nagombo ni mondo iwinje wach mane wawuoyo kane an ka, ne wawuoyo ni Nyasaye gombo mondo one ka wadhi e okang' machielo, ka wadhi, wadhi e okang' moro mamiyo nyinge duong'. Nyasaye ok gomb koneno ka wachandore, Nyasaye ok gomb koneno ka wadak kama diny, Nyasaye ok gomb koneno ka weche ma weche mothung'owa othung'owa to waling' aling'a. Ma emomiyo wach mane wawuoye ka odiechieng' mokalo ne en wach mane wacho wuoyo e ruodhi mar auchiel, ruodhi mokwongo auchiel auchiel kar achiel e wang'e kanyo. Wach ruodhi mar ariyo auchiel kar achiel e wang'e kanyo kama ne iwuoyo ni jotich Nyasaye, jo nyithind jonabi nochomo jatich Nyasaye Elisha to nyisogi ni jatich Nyasaye kama wadakie ni diny, kama wadakie ni diny kendo wagombo mondo iyie mondo wadhi e bungu wadhi Jordan mondo watong' yien mondo wabwager kod od Nyasaye, wabwagergo kuonde madongo mwanyalo dakie, wabwatimgo gik madongo mwanyalo miyo nying Nyasachwa duong' nikech kama wadakie ni diny. Koro thuolo mokalo nawuoyi dak kama diny kod gima ng'ato nyalo timo mondo owuog kama diny. Mano e wach ma Nyasaye ne medo miya kawuononi mondo awuoye nyithi Nyasaye mondo wang'e ni Nyasaye ok mor koneno kwadak kama diny, koneno kwadak kama othung'owa, koneno kwadak kama kama kumi nyinge duong'. Nyasaye mor koneno ka ngima marwa miyo nyinge duong'. To nitie yo ma ng'ato nyalo wuokgo kama othung'e. Nawuoyo ni wach namba achiel ma ng'ato nyalo dakgo kama othung'e, wach namba achiel ma ng'ato nyalo dakgo kama odiye, kama tin, ma ok onyal yweyo, obed ni dak kama tin e yor mar yuto, obed ni dak kama tin e yo mar tuo, obed ni tuo diyi ma ok inyal ting'o wiyi, obed ni dak kama tin lweny ni e dala, obed ni dak kama tin joma kedo kodi ng'eny. Nyasaye ok oikre mondo oweyi ka jogo kedo kodi, to Nyasachwa oikre mondo oa malo mondo omak lweti. Nyasachwa oikre, ma emomiyo ora mondo awuo kodi kaka jatichni. Nyasaye oikre mondo otimni maber. Ng'ato nyalo dak kama diny, mano e wach mane awuoye. To ne wawuoyo ni wach mokwongo mamiyo ng'ato nyalo wuok kama diny, ka ng'ato owinjo kool kod kama odakie, to ng'ano nyalo a malo. Ka ng'ato owinjo kool gi gima odakie, gima gima timre no odiye, gima timre no ok omiye kwe, gima timre no maye maye sunga mare, gima timre e ngimano, maye kwe monego obedgo, jalno nyalo a malo mondo orom kod Nyasaye. Muma wacho ni ka nyithind jonabi nofwenyo ni kama gidakie diny, nyithind jonabi ka nofwenyo ni kama gidakie mayogi kwe, nyithind jonabi ka nofwenyo ni kama gidakie miyogi wichkuot, nyithind jonabi ka nofwenyo ni kama gidakie no kumi nying Nyasachgi duong', to gichomo Elisha to ginyiso Nyasaye, wan wawinjo ka waol, kata kodoko ni nyawadak kaka matin to waling' aling'a, sani ok wabi ling' kaka nyewa ling' nyoro, waneno ka gini miwa wichkuot gi Nyasachwa, wadwaro ni nying Nyasaye onwang' duong', wawuok wachomi e thim. To mwawacho ni Elija nonyisogi ni dhiuru. Kata kamano koro wach namba ariyo mane awuoye en ka ng'ato ol kod gima otimo to nyaka oyie mar chulo nengo. Ka ng'ato wi ol kod gima othung'e, ka ng'ato ol gi ngima matin to nyaka oa malo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye oikre mondo wa a malo. Nyasaye ok mor gi ng'at maringo weyo gima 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 chande. Nyasaye ok mor gi dhako maringo maweyo ode. Nyasaye ok mor gi dichuo maringo weyo chiege. Nyasaye ok mor gi ng'at maweyo ohala ma nyosechako ne en gino otame. Nyasaye ok mor gi ng'ama weyo tichne mondo ringo odhi koni gi koni. Nyasaye ok mor. Nyasaye dwaro ng'ama kata ka nie tichne to nyalo dong' kanyo ma kata piny tek. Nyasaye dwaro ng'ama kata ka nie kenyo mare to nyalo dak kanyo ma kata piny tek. Nyasaye manyo ng'at moro moro Moramo ni aa, an Nyasaye gwedha ka. Nyasaye dwaro ng'at moro moramo ni aa, an Nyasaye konya akonya ka. Nachiwo mfano mar jatich Nyasaye Anna nyar Fanuel mane noramo owacho ni anto wich kuot oroma, ayany oroma, gik moko oroma. Mane e wach mane ochuno Anna modok odok Shilo. Ka dhano dhi Shilo wacho ni ok abi dhi kaka ji dhi. Oramo ni en nyaka orom kod Nyasaye. Muma wacho ni Hanna ne kochiko kata ithe ni weche mane Eli jadolo ne wacho kapenjo Hanna to nimer nyaka karang'o. Ochomo wang'e tir kong'iso Ong'iso Eli ni Eli an mana dhako ma chunye lith ok ana ana ka nikech e wach moro amora chunya lith adwa mondo arom gi Nyasaye chunya lith adwa nane hond Nyasaye chunya lith adwa nane teko Nyasaye e ngimana chunya lith adwa nabe Nyasaye otimna kosega timo ni ji Shilo ka Shilo kosebedo kar konyruok Ana noyie chulo nengo ok nochiko ithe nowach moro amora adhi mbele kawuono jotich Nyasaye nikech thuolo tin adwa mondo awuo i wach ma chunya Nyasaye keti chunya mondo awuoye kawuono wach machielo ma muma wuoye kwa dwoki i ruodhi mar ariyo kar auchiel muma wuoyo ni joka nokwayo Elisha ni yie mondo idhi kodwa yie mondo idhi kodwa agombo ni mondo wawinjie kanyo ni yie mondo idhi kodwa Nyasaye ne temo nyisa ni wach ni aendelego mondo nyithinde owinj kaka odgi wuog e chandruok wach mar ariyo ne ginyiso Elisha ni Elisha yie mondo idhi kodwa kik iwe wadhi kendwa kik iwe wadhi kendwa yie yie in mondo idhi kodwa adwa ni mane wach mondo Nyasaye owuoye kodwa kawuono ka waendelea kod wach mane Nyasaye omiyo ndikonwa wachni mondo wachni obed teko wachni obed konyruok wachni obed loch mar ng'ama oyie nikech ka ng'ato oyie tirese Nyasaye gombo mondo onyis ng'ato yo ng'ama oyie mondo oresi Nyasaye gombo mondo onyis ng'ato yo ng'ama oyie mondo Nyasaye omak lwete Nyasaye gombo mondo onyis ng'ato yo ng'ama oyie jomowacho ni achiel kuom nyithind jonabi odok to onyiso Elisha ni ah, jadolo kik iwe wadhi kendwa yie mondo idhi kodwa jowete nitie kar ng'wono ma ng'ato nyalo nwang'o kodhi kod Nyasaye nitie kar ng'wono ma ng'ato nyalo nwang'o kochiwre e lwet Nyasaye nitie kar ng'wono ma ng'ato kobolore e lwet Nyasaye wacho ni anto adwa dhi ok adhi kenda adwa dhi adwa ni mondo idhi koda adwa ni mondo idhi koda adwa ni mondo in imak lweta adwa ni mondo imak lweta Nyasaye ayie dhi kodi Yesu opaki chunya go Nyasaye no erokamano momiyowa thuolo kod kawuono akwayo ni mondo iwinj nyathi Nyasaye nyithind jonabi owacho ni aa gini ok en gima idhi adhiya kamano lweny ne nyosega tamwa nyoro gini nyotamwa ok nye waling' aling'a ka nwakia nye wang'eyo ni wanyalo dhi to nitie gimomiyo nye pok wadhiga kaka wuono wanwang'o ng'wono mar dhi kaka wuono wanwang'o teko mar dhi kaka wuono wanwang'o nyalo mar dhi to ok wadhi kendwa wadwa dhi gi Nyasaye wadwa dhi kod ng'ama dilochnwa wadwa dhi kod ng'ama dimedwa teko wadwa dhi kod ng'ama nyalo chung' kodwa kata ka piny tek wadwa dhi kod ng'ama nyalo lochonwa jowete ka ng'ato ni kod Nyasaye ka ng'ato ni kod Nyasaye to gima nyalo tame onge gifwenyo ni gini kidhi adhiya onge lweny ma ng'ato nyalo gaga kende onge nyalo ma ng'ato nyalo bedogo nikech en odhiga e kanisa nikech en nyo nyathi Nyasaye ng'ato bedo nyathi Nyasaye ka en gi Nyasaye Ng'ato ok nyal wuotho kende. Nyasaye dwaro joma ka dhi to dhi kode, joma ka dhi to nyalo wuotho kode, joma ka dhi to dhi kod ng'ama nitie man kod teko, man kod nyalo, ng'ama nyalo duoko geno kendo. Nyithindegi ofwenyo ni ok gidhi kendgi, giramo ni gidhi kod Elisha. Ginyiso Elisha ni yie mondo idhi kodwa. Achiel kuomgi ok te. Onyiso Elisha ni dhi to wadhi waseyie, wawuok wadhi. Lakini kik iwe wadhi kendwa, yie yie mondo idhi kodwa. Kata kawuono kata mana in, lweny mantie mochomi ngimani, wach manitie moketi kama tin, wach manitie momayi kwe, lweny momaki kata mar dala, obed weche mag lowo milaro, obed weche mag kot ma intie kodo, obed weche manadi momaki, wachno ok dwa kendi, bura noloyi, bura noloyi ka in kendi, bura noloyi nyathi Nyasaye, bura noloyi ka in kendi, wachno dwaro ng'ama idhigo. Jowete ka ofwenyo ni gini kidhiye kende gini lweny, lweny ma choma ni kadwara kenda, lweny mochoma ni dwaro Nyasaye, lweny mochoma ni dwaro ng'ama dhigo, lweny mochoma ni dwaro ng'ama nigi teko, lweny mochoma ni dwaro ng'ama ni toka, lweny mochoma ni dwaro ng'ama omako lweta, wach mochoma ni dwaro loyana. Haleluya! Chunya goni Nyasach kwe erokamano. Muma wacho kama, no, mama wacho kama, wach madwar mondo uwinj jowetena. Muma wacho weche mag ndalo mar ariyo kar 20. 20 wacho kama, Jo-Juda nochiew gokinyi mang'ich mondo gidhi e thim to Tekoa. To kane gidhi, Jehoshafat nochung' mowachonigi niya, Winjuru un jo-Juda kod joma odak Jerusalem, genuru kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mi unukwo, kendo genuru kuom jonabi mage ma unulo. Wachni ma adwa ni mondo uwinj, ok loch ok bi abiya. Loch biro ka iwuotho kod Nyasaye. Loch biro ka ng'ato ogeno kuom Nyasaye. Loch biro ka ng'ato mak lwete. Loch biro ka ng'ato nyis yo. Loch biro. Muma wacho kama, ni jo, jo Juda nochiew kod gokinyi, gibende gichomo thim kuom wach momakogi. Gibe gichomo thim kuom wach manen wach momayogi kwe. Ng'ama chiew kod okinyi en ng'ama nindo tamo tero. Kata ka in inyalo bedo ni ichiew kod okinyi, wach moro ma ikwe ok inyal nindo. Wach ma nomako jo-Juda mochuno gichiew kod okinyi gichomo thim mondo gidhi girom kod Nyasaye manyalo konyogi, mondo girom kod Nyasaye manyalo miyogi kwe, mondo girom kod Nyasaye manyalo miyogi loch, mondo girom kod Nyasaye manyalo miyo gichung' kendo. Nyathiwa inyalo chung' kendo kinwang'o Nyasaye midhigo. Jo-Juda be nochiew kod okinyi, Muma wacho ni gichomo e thim, to kane gin kamano Nyasaye nowuoyo. Kapod ginie yo gi Nyasaye nowuoyo. Nyasaye ni okela e Lolwe TV ka kawuono, ni ka in michiew kawuono, in midwa neno Nyasaye kawuono, in mi amalo gi kawuono, minyalo neno Nyasaye. Wach ma Nyasaye wacho kama, ni gen kuom Ruoth Nyasaye to inikwo, to gen kuom janabi mare. Oora kan kigeno kuom wach mawacho kawuono, tibiro dhi maber. Oora kan kigeno kuom wach mawacho kawuono, tibiro neno bade. Oora ni kigeno kuom wachne, tibiro neno lochne. Nyasaye gombo mondo one kidhi maber. Nyasaye gombo mondo one ki amalo. Nyasaye gombo mondo one kidhi ma, idhi maber e ngimani, idhi maber e lwenje mochomi. Lweny mochomi nomor Nyasaye en none kilocho. Nyasaye yiki e lweny jowete. Wek bedo ng'ama oluor. Nyasaye dwa none teko, teko nonere e ngimani. Nyasaye dwa ni teko nonere e familia ni. Nyasaye dwa ni tekone onere ratiro. Ka en ema otimo nyinge nwang'o duong' to in inwang'o faida mar dak maber. Nyinge nwang'o duong' to in inwang'o faida mar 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 endelea kod tich ma itiyo lwenje ma oloyi koro ni tiendi piny nikech ang'o Nyasaye obiro an ka mondo awuo kod nyathi Nyasaye. Ruoth okela ka kod odiechieng' ma kawuononi mondo ine bade nyadichiel kendo, kata obedo ni en lweny man mochomi, kiyie bi amalo, kiol kod wach ma in go mi amalo, kiol kod wach mochomi mi amalo nyathi Nyasaye. Kiwinjo kiol Nyasaye ni kod dwoko, kiwinjo kiol Nyasaye ni kod dwoko, kiwinjo kiol Nyasaye nyalo mi geno kendo, kiwinjo kiol Nyasaye nyalo amalo. Owuoyo kod Musa wuod Ramram, awacho ne Musa niya, Musa nyithinda ithiro, Musa nyithinda itieko, Musa nyithinda imiyo tich matek, tich mok owinjore gi ti. Kata kawuono in mitiyo tich matek, kata kawuono manyuolo amalo mondo othiri, kata kawuono in manyuolo amalo mondo otiek kari, kata obedo ni ang'o mane otimore anyuolo amalo ni in to kibineno maber e ngimani. Akelo jaduoko, akelo Yesu man kod nyalo. Onyiso Musa ni in Musa, in Musa amalo, joga ithiro Misri ka joga itieko. In Musa amalo, joga neno gik ma konego gine. In Musa amalo, joga dhi matek. In emomiyo Nyasaye oora kaka wuono manyina nanyisi na nitie konyruok. Openjo Musa penjo Nyasaye kisomo wuok kare adek kare wuok kare adek o 14. Musa penjo Nyasaye to jogo ng'eyo jogo jothindi ma jo nyithindi Israel gi gin joma withgi tek gidhi chanda gi wach Nyasaye. Ing'e ni aradwal anaduokgi ga nadi. Jogo tijgi tek, jogo kata kodoko ni gin e chandruok to ok giwinj ga wach mayot. Jogo winjo gi tek, winjo gi tek ok giwinj ga wach mayot. Kata kodoko ni otwegi kamano, kata kodoko ni oketgi kama tin kamano, jogo winjo gi tek. Kata kodoko ni chandruok ochomogi kamano, jogo ok winj ga wach mayot. In nyathi Nyasaye iwinj kata kodoko ni wahe ok iwinj ga mayot. Nyasaye oora mondo anyisi ni chandruok ma intie no iluonge ni Nyasaye manitie. Musa ka penjo Nyasaye ni anyisgi ni in ng'a, to Musa onyisogi ni nyisgi ni an Nyasaye manitie, an Nyasaye manitie, Nyasaye ma jaloch, an Nyasaye manitie, Nyasaye manyalo kedo ni gi gimoro amora ma gidware. Iluonga ni manitie, gimidwara emiyuda. Musa onyisogi ni wek chandre Musa, wachnegi wach mayot, iluonga ni manitie. Haleluya. Nyisgi wach mayot. Wek chandri gi weche mang'eny ng'ama radwal. Wek chandri gi weche mang'eny mamayi kwe. Wachnegi mana wach achiel kende na an Nyasaye man gatie. An ga Nyasaye manyalo timo maber. An ga Nyasaye manyalo ga duoko geno kendo. An ga Nyasaye manyalo ga miyogi ngima kama ngima onge. An ga Nyasaye manyalo ga kelo chang kama tuo osedonje. Gima jo-Misri oketo kuomgino, nyisgi ni an ga mantie moikore resogi. Musa wuona kodgi kaka jatichni, kaka jatichna. Kawuono Ruoth oora ka kaka jatichne mondo awuo kodi. Nowach mikale matekno, iluonge ni manitie. Gimidwareno inyalo yude. Onge gima tek manyalo tame. Muma wacho ni ng'ato ang'ata moluongo Ruoth noresi. Ng'ato ang'ata monyiso Ruoth mondo okonye noresi. Onyiso jo-Juda ni un jo-Juda gi jo-Benjamin, auru malo. Ng'ato ang'ata mogeno kuoma nobed motegno. Ng'ato ang'ata mogeno kuoma nokwo. Ng'ato ang'ata mogeno kuoma, ogeno kuom jonabi maga, boro dhi maber, nolo lwenje mochomogi tir. Nyasaye ora mondo awuo kodi nyathi Nyasaye. Nyasaye ora mondo anyisi nyadichiel kendo ne en e geno, en e loch, en e nyalo. Onge ng'ama nyalo loyo Nyasachwa. Onge teko moro amora e piny ka manyalo bedo loyo Nyasachwa. Onge nyalo moro amora e bwo wang' chieng' ka manyalo loyo Nyasachwa. O Muma wuoyo jo, jo nyithind jonabi owacho ne Elisha ne Elisha yie yie mondo idhi kodwa kamwadhiye ok bi bedonwa maber kamwadhiye ok bi bedonwa maber kara ng'ato kofwenyo ng'ama owuothogo to ng'ano nyalo bedo ratego ng'ato kofwenyo ng'ama owuothogo lweny madiloye onge ng'ato kofwenyo ng'ama owuothogo gima ditame onge ng'ato kofwenyo Yesu ni to gima ditam Yesu onge ajoko onyiso Elisha ni Elisha dhi kodwa muma wacho ni kane ne gitong'o yien Kane gitong'o yien, o ng'ama ok nyal ne tong'o yien, ng'ama ohola hola le ne tong'o yien, yaka le dhi olwarie pi, wi le olwar, wi le olwar, wi le olwar alwari pi. Gimomiyo ni idwaro ng'ama didhi kodgi, gimomiyo ni idwaro ng'ama nyalo konyogi mondo kik wich kuot yudgi, gimomiyo idwaro Nyasaye e ngimani nikech idwaro ng'ama dichung' kodi ka piny ger, idwaro ng'ama inyalo oro, idwaro ng'ama nyalo mi rieko, idwaro ng'ama nyalo mi teko. Emomiyo ni idwaro ng'ama dhi kodgi, ng'ama nyalo miyogi jing'o kendo ka wich ger. Ma emomiyo ni idwaro wuoro. Ah, Elisha ne en wuon-gi. Elisha onyisogi ni adhi kodu. Jowete ng'ato konego cha wuon-gi. Ka achako, ka iwinjo ka chako, ni o Nyasaye mondo ogwedha ti Nyasaye Nation Covered. Nation Covered no en wuora, en mosechung' koda, en mosebedo komako lweta. Ok ati atiya tiyo tich Nyasaye nikech obe ochung' i toka. Onyalo miya teko, onyalo miya geno kendo, onyalo wuoyo koda kadhi marach, onyalo siemo wang'a, onyalo nyisa yo ng'ama ni kod wuon-gi ok nyal lal apal. Chunya goni Nyasaye maduong' erokamano. Chunya goni Nyasaye maduong' erokamano. Muma ma Nyasaye wacho maber ni jogi kofwenyo ni gino ok ginyal dhi kendgi to ginyiso Elisha ni yie dhi kodwa. Kane le olwar to gi report kuom ng'ama ne giyiero mondo gidhigo. In i report kuom ng'ano lwenje mochomi. In i report kaka ng'ano ka wach moro ma ikwe. Nyaka ibed kod ng'ama i report ga kuome. Nyaka ibed kod ng'ama ka wach moro tami tinyalo ga dhiye. Ok inyal bedo ng'ata ang'ata. Lweny ok la bal, lweny idwaro joma nyalo ga chung'ie kodi. Lweny ok la loya. Wanyisi ni piny mwadakie nyathi Nyasaye in dhano. Dhano nyalo koso nguvu, dhano nyalo koso wir nyalo bedo go bedo jatich Nyasaye, wir nyalo bedo go to wir nyalo ga rumo. Wadak e piny mar ndalo mag ng'uono. Ng'uono dok ga piny. Ka ng'ato fwenyo gimomiyo idwaro ng'ama iwuothogo. Elisha ne en jatich Nyasaye to jowete kokwaye no a wabe wa nyithind jonabi. Kata kamano Elisha kik iwe wadhi kendwa. Kata kamano Elisha kik iwe wadhi kendwa. Kawuono wanie piny marach. Kawuono wan e piny mokethore. Kawuono wan e piny ma matek ng'eyo jotich Nyasaye madiera. Kata kamano ki nyathi Nyasaye hie, ki nyathi Nyasaye mochomo wang'e kuom Nyasaye, Nyasaye ok bi jwang'i. Kata kodoko ni wan kod jonabi mag miriambo kawuono, to in Nyasaye ok bi weyo jonabi mag miriambo mondo olwar kuomi. Nyasaye biro chomi tir kuom jonabi magi mag adiera, joma nyalo mako lweti. Muma Nyasaye wacho ni kane gichopo e thim, wi le nolwar. O koro idwelo wile olwar. Wuoyi ochako ywak ywak malith. Wuoyi ochako ywak ywak mararacha. Yaka ofwenyre kara le ne en mana mare. Le ne en le manoholo. Le ok ne en mare. Ne en le mohol. Ne ok en le manonyiewo. Nokia chulo nengo mar le. Ne pok onwang'o teko mar chulo nengo mar le. Le ni noholo ywak chuny malith. Ni yaye jatich Nyasaye, okna marach hapa rach tijni. Oywakne marach. Gimomiyo idwaro ni ng'ato nyaka bed kod janabi mare. Ne ka hap hape owuok marach ni janabino. Yesu e janabi namba 1. Yesu e janabi motul mar jonabi te. Ka ng'ato hape rach to Yesu jaduok haw. Ma emomiyo akelo Yesu ja Nazareth. Ng'ama nyalo duoko ng'ama hape olal. Ng'ama nyalo duoko ng'ama hape olal. Owadwa nyaminwa winj. Ng'ama ni kod lweny winj kata kod kod hapi rach. Gik moko tek tumri kaka long'oni. To akelo ng'ama nyalo duoko hap ng'ato. Akelo ng'ama nyalo duoko hap dala. Ang'elo akelo ng'ama nyalo duoko hap familia moro mane osemagi kod jomoko. Oywak na anto hapa rach. Nachako maber, naje chal kama akete e kora nayie. Kata kamano ni tijni owuok na marach. Kata in inyalo tiyo mawuok ni marach. To nitie ng'ama jaduok haw. Ng'acho oringo dhi kuom Elisha jadolo. Ongiso Elisha ni jatich Nyasaye hapa rach. Tijni ok odhina maber, nawuok e yie, kata kamano ok odhina maber, hapa rach. Kawuono ni ka hapi rach, inyalo bedo ni chiew ka hapi rach, nyalo bedo ni go kawuono ni gik moko ok odhini maber, ichiew kineno ka gik moko ok dhini kare. Ah, Nyasaye oora mondo anyisu ni ng'ama hape rach, ojaduok hap ng'ama joma hapgi rach, joma gikgi olal, joma omak gikgi, ng'ama gotieno jasigo amalo momayo gike. Akelo Yesu manyalo duoko gigo, akelo Yesu manyalo duoko ng'ama gike oma, akelo Yesu ma jaduok geno kama geno oselalie. Elisha penje ni to lwar kanye? Elisha penje ni to lwar kanye? Elisha penje kama olwarie. Elisha osea malo, jadolo osewire. Ipenje ni to olwar kanye? Ah, kelo Nyasaye dwa ng'eyo kama hapi olwarie mondo oresi. Ma emomiyo ora ka nikech odwaro jomireso, odwaro jomi oa malo ni jomithiro, oa malo ni jomiduoko piny, oa malo ni joma jomisiri osea malo mondo otiek. Owacho ni aa, openje mana kama olwarie. Wach kowach kode weche mang'eny olwar kanye? Elisha chomo janabi chomo wang'e tito wacho ni an ng'ama hape rach mara to olwar ka. Yesu dwa ni mondo ong'e no hapi ni to olwar kanye. Oikre mondo ogole oko. Haleluya. Chunya miyo nying Nyasaye duong'. Muma wacho ni kane Muma Nyasaye wacho ni kane ofwenyo kama hape olwarie, kane ofwenyo kama ne le olwarie, to siemo ne Elisha, to Elisha nyise niya, Elisha turo turo bol moro, turo yath moro, to nyise to to soyi pi, to Muma wacho ni le olewore malo, kara nitie gimomiyo idwaro jadolo. Lewi leyi ok nyal lewre malo ka onge jadolo. Lewi ok nyal lewre malo kok omak lweti. Nitie josigu mose a malo mondo otieki. Nitie josigu mose a malo mondo omi wich kuot. Nitie josigu mose a malo mondo onjaw ngimani. Nitie josigu mose a malo mondo obur oloyi. Nitie josigu mose a malo. Abiro ka mondo awachni nyathi Nyasaye ni kata odokonu bura osechik ma in ema bura loyi. Kata kodokonu bura osechik gima ber ma dang' iwach onge. Ai bura mang'eny. Jochande ok okelo bura, en okelo mana wach ne Elisha. Janabi cha thi janabi cha ok okelo weche mang'eny. Wach ne Elija hapa rach omaya le. Mano e wach mochanda makelo iri. Kata in kawuono inyalo chomo Nyasaye ming'is Nyasaye ni hapi rach. Nitie gima ok dhini maber. Jowetewa aore lweny ok bi konyowa, lweny ok bi kelo dwoko. Wachomuru wach tir, to wachom Nyasaye gadiera, to wabo neno Nyasaye ma jahono, wabo neno Nyasaye maratego, wabo neno badeno. Iluonge ni Yesu sibuor maka dhood Juda. Onge bura moseter kuome motame, onge bura moseter kuome. Yesu norito buchi kawuono, bed nu bura oseloyi, bed nu bura tek manadi. Yesu orito buchi kawuono. Chieng' moro muma wuoyo e muma e kitabu mar, mar, mar ruodhi mar ruodhi mokwongo adek kare 24 muma wuoyo ni Solomon maka Daudi kochako tich to bura mokwongo nwang'o en buch ohothe moko bura mokwongo nwang'o en buch ohothe moko ma tijegi tek ohothe moko mane onyuol anyuola makia weg nyithindo to koro idwaro Solomon makia kaka nyo omak iyegi idwaro ni Solomon makia kama wachno aye mondo ong'ad bura bura ochomo Solomon tir Ai, mine go yware mani go wach ma wach ma nyathine otho wach ma nyathine ngima wuo jogo yware Solomon penjo to ma ing'ado nadi Yesu ma ing'ado nadi komanda kara nye Daudi ok obeti kom maber ber matek to ma wacho roho ma Nyasaye oidho Solomon to Solomon owacho kisomo 24 Solomon owacho oro golo chik kaka ruoth ni kelnauru ligangla kelnauru ligangla o kara Yesu e ligangla ma ng'ato nyalo luongo Solomon ok ne okelo ligangla mondo oneg gadier Solomon noluongo Yesu Yesu no en ligangla ma nyalo ga ng'ado buchi weri kod buche mang'eny midwa yalo weri kod koko mang'eny midwa goyo weri kod kun mang'eny mikano e chunyi weri kod chuny malit. Nitie ng'ama nyalo ng'ado buchi, nitie ng'ama nyalo ga ng'ado buchi. Bura mineno matekno, wach mineno motamino, Yesu Kristo ja Nazareth nyalo ng'ade. Solomon koneno ka tekne, Solomon kowacho ni yawa, achako matek manadi, kara Daudi nyeni kom mana maliet kama, achako bura matek manadi, to Solomon oa malo to wacho ni hapana, ma nigo bura ok loya, ah, ma ok loya, ma ok loya, ma nigo gima katiyo gi tekona ok adhi nyalo, ma katiyo gi rieka ma dhano ok ananyal. Nyaminwa biro ka mondo awachni ni riekoni mag dhano rem. Solomon ne osomo, Solomon ne riek, to rieke norem. Nofwenyo wach ma dikonye, nofwenyo ni bura mondo ong'ad kare, bura mondo lowo obedne kare, bura mondo obed bura madiera nie iye. Dwaro ng'at moro achiel wacho kwayo ligangla. Iluongo Yesu ka Yesu Kristo ni ligangla. Iluongo Yesu Kristo ni ligangla. Ka ng'ato oluonge, ka ng'ato oluonge, ka ng'ato oluonge jowete, ka ng'ato oluongo Yesu, ng'ama lweny omero, ng'ama ol, ng'ama owir mare odok piny. Ka ng'ato oluongo Yesu, ng'ama lweny omero, ka ng'ato oluongo Yesu, ng'ama gik moko omero ok nyal, ng'ama ochopo mwisho, ng'ama ool, ng'ama oamua mose amalo, ng'ama ofwenyo ni koro kama ochopeno, ofwenyo ni ligangla mare koro, koro ok nyal, to ng'ano luongo Yesu, nyiso ni ofwenyo ni koro teko norumo, Yesu mondo okaw loch, Yesu mondo ochak koro kanyo. Yesu nyalo chako manyien kendo, Yesu nyalo chako manyien nyathiwa, Yesu nyalo chako kodi manyien. Solomon ka Daudi ofwenyo wacho ni gini tek, gini kitiego pach dhano, gini kitiego ng'eyo mar dhano, an afwenyo ni gini tek, gini dwaro dwaro ng'at moro achiel to kwayo ligangla. Oro wach ni ligangla ema mondo okel. Muma mar ma ng'eyo wacho ni Yesu e ligangla. Muma wacho kama e kitabu mar Jo-Efeso 6:17. Muma wuoyo kama ni koro rwakuru warruok kaka ogut lweny kendo makuru wach Nyasaye kaka ligangla mar Roho. Makuru wach Nyasaye. Wach makelo ni en wach manyalo konyo ng'ato mondo ng'ato ong'ad bura. Rwakuru warruok, makuru wach Nyasaye kaka ligangla ma Roho kelo. Rwakuru wach Nyasaye. Wach ni en ligangla. Ka ng'ato chunye oyawore ba ng'ato orwako Yesu, to Yesu en ligangla manyalo ng'ado bura. Ka Solomon wuod Daudi nyakwar Jesse noluonge chieng' moro, okwayo nokelne ligangla, to nong'ado bura kare. Muma wacho ni mama machielo mane onyuolo nyathi wuon wuon nyathi iye oa malo to wacho no okay, an kochopo kama ochopeno to koro kama ochopeno miya miya mama nodong' kode. To machielo mane ose a malo mondo otieke to wacho nong'ada ang'ada. Solomon bura orumo. Jaligangla Yesu ligangla obiro. Kata mana in tuo modonjo akelo ni jang'ad bura. Kata mana in dhier modonjo e dalani akelo jang'ad bura. Kata mana in lweny momaki miparo ni teko ndakonyi to isetemo ok inyal, isetiyo gi pesa mang'eny ok inyal, akelo ni jang'ad bura. Kawuono ni odiechieng' ma kawuono Yesu ora ka ni en kende e jang'ad bura. Yesu Kristo e ligangla. Muma wacho ni rwakuru wach Nyasaye kaka ligangla ma Roho miyou. Rwakuru Yesu no kende en ligangla ma jang'ad bura. En kende ma kodonjo to bura mane oloyi konyal loyi kendo. Yesu no kende ma kodonjo mama to wach ma teki dalani biro rumo. Waauri lweny ma ok bi konyowa, waauri kedo ma ok bi konyowa. Yesu en jaadiera, Yesu jang'wono, Yesu jakech, en kende ema onyalo kecho mama moro, en monyalo kecho dala moro, en e ng'ama tije okethore. Yesu ok mor gi ng'ama wito, wek wito lweti. Yesu ok nyal konyi kiwito lweti. Yesu ok nyal konyi jatich Nyasaye kiol miweyo tich Nyasaye. Wek nitie ng'ama nyalo chako tich. Owacho ni an mana achako, kik wamiye wich kuot. Yesu wacho ni kik wamiye wich kuot tich mane ochako kuomwa, nosechulo nengo, kik waring. Ok omor koneno ka waringo. Yesu ok odwa ni waring. Keny mane osechako nwadagie. Yesu ok odwa ni waring. Gimoro amora mane oseketowa e ohala, mane oseketie mondo nyinge onwang' duong'. Yesu ok mor gi ringo mari. Yesu dwa mondo one kiwuok kanyo ka in ng'ama olos, in ng'ama dhi maber, mondo nyinge onwang' duong'. Chunya goni Nyasaye erokamano ahinya. Chunya miyo nying Nyasaye maduong' erokamano kuom ng'wono makende mosetimo. Adwa nalamie kod dhako moro, adwa nalamie gi dichwo moro, adwa nalamie gi wuoyi moro, adwa nalamie kod ng'ato ma Yesu noora mondo awuogo, mosekawo thuoloni mondo owinj wachni. In misekawo thuoloni kendo iwinj wachni, goyi chonge piny kama intie, kata kula kula wiyi mondo walam kodi. Yesu en jaadiera, iluonge ni jang'ad bura mahono. Kata kodo kod ngufni orumo, odhi timo maber. Nyasaye wago erokamano. erokamano. Magi gin jogi Nyasaye mogo chonga piny ok ogona an ogoyoni in ni ora ni mondo anyisgi ni ng'ama oluongi ka lweny omero, ng'ama oluongi ka piny odiyo, ng'ama oluongi ni ibiro konyo. Yesu ma jaadiera ma jakech, Ruoth amalo no mamano mogo chonge piny ka bura mag dala orome, amalo no mamano ma nywacho nyuolo ma ikwe ok onyal nindo, amalo no mamano ma bura mag lowo mag dala kaka otimre gi nyithindo tame, amalo no dichuono man kod kes mochomi kot, amalo ya Yesu ni dhakono Nyasaye ma weche maluore otame. Weche Yesu wacho ni ng'ata ang'ata moyie kuomi nores, ng'ata ang'ata moluongi nores. Jogo moluongi Nyasaye res ngimagi mondo ginwang' kwe, ginwang' loch mondo nyingi onwang' duong'. Chunya goni Nyasaye erokamano mosetimo maber ni joge. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Nyasaye mondo otimnwa maber omiu kwe omiu nyalo. Erokamano Nyasaye, gwedh Nyasaye jogi, gwedha Nyasaye kawuoka kod familia na, gwedh Nyasaye minwa Wilfrido Omondi e piny mar Ugenya. Ruoth gwedh Bishop na Kavod e piny mar Nairobi ka, gwedh jotichni mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano Nyasaye nikech ijang'wono. Par jaoda Pauline Nyasaye kani piny mar Nairobi Dandora mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano Nyasaye ma jakel kwe. Par kanisa mar God of Eternity Church Dandora mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano nikech isetimo e hapi nying Yesu ma jawar. Chunya goni Nyasaye erokamano mosetimonwa maber. Erokamano mane wuoyo kodu nyinga Leonard Omondi, pastor mar God of Eternity Church. Wanwang're e piny mar Dandora Nairobi. Kibiro Dandora Phase 4 wani tok Karia Supermarket. Namba na en 0722 1157 14 0722 1157 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 en piny ma screen kae bro neno to kaw namba na ka in kod wach moro midwa ni walami Nyasaye kodi anyalo go simu mondo walam Nyasaye kodi ka in gi wach moro mothung'i midwaro mondo otimnie counseling gochna ibi kanisa ma e ofis mar kanisa mondo walam kodi Nyasaye otherwise Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ang'ato kuomu mowinja Nyasaye omi timonu maber an gadiera ni Nyasaye oseduoko lamou Nyasaye ogwedhu duto Nyasaye ogwedh Lolwe TV Nyasaye ogwedh uh, Nick, Nick mosiepna kod tim duto mag Lolwe TV mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Erokamano, shalom, shalom. Waromo Tuesday, tich ariyo mar wik manyien. Nyasaye ogwedhu ahinya. Erokamano.